Joka Mheshimiwa John Dachepesa pachiko tudore kod telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto higni 3 koro seche mosebedo e apisi kaka jatend piny Kenya Rokindo Joka e scale of 10 omiye 6.5 inakia ni nyalo miya dito nikech ang'o? An mara dang' dhi malo matin kachako gi kama nitie. Ng'eni king'iyo piny to nyaka ing'i dalani tichiemo koso kichiemo. Wan joma ni mwalo kocha higa mane wadonje e sirikal mar Barwa Bar nwaneno ber bedo sirikal ber. Jaduong' ni ochako ka tich tek, noyudo ka sirikal nowe ka onge gik moko neno gik moko nene mako to temo. Yeah, you're right. To nitie moko mabende ne chandi momiyo joma tindo ka nobiro e street moluongo wach moro ni broad based makoro wan go ni jodala wach broad based ni to miyo dami sirikal masani abiriyo kata mo. King'iyo Nyanza an awuon kane bunge mar 10 nadwaro yo moro mar lam ma namba e Migori kadhi Mioro ochake motime nyaka kamoro ni Kababu kapod an mbunge nonego dhi Mioro. Nyasaye nokonya kata nawuok kamano nolose nyaka kamoro ni Ndemra okalo Masara kanyo nodhi okwame gimomiyo ok anyal duoko sendi to nowaketo ni nowaketo yo machielo mane an Migori ndalo na an mbunge ma Migori nokan mar county na nawuok me Migori nowaketo moro ma posta mane biro dhi nyaka Nyatike to dhi nyaka kamoro ni Luanda. Feasibility study no setting kidhi nyatido kuket sikingni nyocho lenga kanyo jaduong' ni okawo telo ma broad based odonjo ma tinga wunyalego oneno ni nyaka koro olamire modok kocha. Sani yore nariyo mosechandago nyawinjo kowacho ket sendi dhi losgi mano donge dane mamer gik masechanda ma yanda wuora to jomeoro gi donge gin ji kade maloka koni donge gin ji sani gidhi neno lam mabiro dhi nyaka Mioro mane miye ng'ato less than 5 kidhi e dho nam gik matimore dho nam idhi Sori idhi Mbita idhi Mioro idhi nyaka Sialoka dho nam magwa koro ketie dongruok ma fish landing cages o gik mara moro keti jaduong' ni oketo sendi oketi magi nyaka ng'ato yie ni mano ber to gimomiyo dang' amaye ariyo kata adek ka bedo brief to en gik mane wawuoye mokwongo ka wach insecurity kanyo to pod chando jo Kenya. Corruption me Kenya ka pod ni malo pok odok chien kaka wadwaro. Iero jatelo mar security wan gi jomosomo e Kenya ka mang'eny ma kidwara dwara ja Kenya mosomo mong'eyo security gintie mosetiyo kata army kata ang'o ma kidwa keto jatelo to onge gimomiyo ok inyal kawo one of these people mondo obed jatelo ikaka ng'ato manyo puonjo wanyoja kwadhi KIA ka miketo jatelo mar security mage gik makoro dang' miya ma jaduong' cha gigi lakini temo to temo sha gik mane ni fok nyal ginene jichani unango mas shao ka okare NHIF gik mane ok nyal timo kaka chronic sicknesses sha koro timo koro dhano konyorego ya mano donge ber omiyo anto danga mi sirikal sani over 7 mak mana ni nyaka gineni security mar piny gi corruption wadwoko piny to kapok kitieko mapiyo kaka wuod Migori ma japuonj mano somo Rapogi school wan go Rapogi high school kadonje form 1 Dalmas Otieno Anyango was our senior nyo Nyasaye okawe onindo dare ora gi jodala gi jo Kenya gosiepene nyo en national leader Dalmas nyo en ng'ama kanyo tiyo to tije omiyo ji across the board ok mana gweng'i kende to en ng'anyo soft leader madwa koni ndalo moro na manyo governor 2021 kadhi mbele na luor kata dhi campaign Rongo nikech respect man go gi Dalmas agombo Nyasaye no nin kama okwe agombo ne wajo Migori gi jo Kenya wamiye ik makende modisav to wayuak nikech one of the few people manyo wan go Migori
manyo dwaro sirkal mar kwenyo e Dalmas. All this time Dalmas otiyo kata ka wasomo kod Rapogi kata ka wan kod bunge mar 10 ok aneno gimoro marago. Erokamano. He was a leader. Nyasaye oket chunye kama okwe, jomigori oikre wamiye kwe kop makende mondo dhi onindi nikech kanye mwabiro dhi waduto. Erokamano ahinya mheshimiwa John Pesa. Eriko Keyo pachiko tudore kod higni